pod dhi nyime kod bedo mapoth ne jalup jatend piny Rigathi. Jokanyo e sekta mar thieth makedo kod landruok mar kute mag ayaki dwaro mondo piny owacho mamalo kod 10 counties oket omenda moromo e kedo kod landruok mar kute mag ayaki e kindeni ma kony mar omenda mosebedo ka ichiwo kod riwruoge mawuok e pinje maoko osechako dok piny. Jafwambo marwa George Juma miwa lero. Thoth riwruoge moko mago mag piny owacho ma osebedo ka koro siro chenrogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki mawuok e pinje maoko osewacho ni ka oromo higa mar 2030 gidhi chungo kony ma osebedo kichiwo ne piny Kenya e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Mae nyiso ni piny owacho mamalo kod mago mag kaunti nyaka koro bed kod ikruok ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki gin giwegi ma oting'o keto bajet ma oromo. Nok mar omenda mitiyo godo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki gin moko kuom gigo ma jokanyo sekta mar thieth wachi de koro bedo hinga maduong' e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki poni ok oketi omenda moromo e pacho kae. Kama koro wagik kama donor funding duono, not all partners manyocha support HIV koro nyalo support fully. Momiyo dwarore ni program koro okaw gi the county government. Wajiwo county wa Migori kotelnegi chair mar budget committee, otelnegi the executive, otelnegi gi governor wa Mawahero mondo wane kaka waketo tenge budget mar thieth. Sana wadwani waketo tenge budget makoro chung'ne kedo kod kute mag ayaki. Eliza Owino mena pisa mochuni chendogo mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori mane wuoyo ero mano kelo jokanyo ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki mane olosi koirruokno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV/AIDS kata KELIN wach ni piny owacho nyaka keti ikruok makare mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. For many years PEPFAR osebedo ka support wamiyowa human resource, but sani joma chalo CHEB nigi fund cut maduong' kendo staffs manyocha konyowa ng'eny gi odhi dala nikech contracts koro rumo. Wagombo ni county government o employ nwa staffs. Jokanyo ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wacho ni counties duto Kenya mangima ma oting'o county ma Migori nyaka koro med budget margi mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. We've been relying on donor funding for a very long time in HIV prevention and treatment, and it is about time we had policies and frameworks in place to ensure our own independence. Kata bed ni kaunti ma Migori osegoyo okang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, jokanyo sekta mar thieth wach ni pod nitiere agete mathoth ma koro thiro ng'wech mar kedo kod tuoni. Gombo ni HIV kikonene kaka service mopogore kakitimo other health services e kaka mar HIV bendo tim. Waonge ga separate center mar HIV services. We need to work towards ensuring that there is accessibility, affordability, availability, and the effective implementation of these tools. We need to ensure that there is a deeper understanding of the different perspectives of the networks of people living with HIV and AIDS and the policy makers. Nyaka sani lipot huko migawo mar thieth yango ni 9.6% mag oganda e kaunti ma Migori mabende koro nyiso ne kuom ji 100 ji 10 koro dak kod kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Wan gi estimated number of people living with HIV maromo 76,000. Out of these 76,000, about 95% of them osechako treatment. George Juma, Ramogi TV, Migori.